Machiegni kendo nyakorom Gajwang' Jokristo majodin jokopere piny mangima howuok oko mar lamo ne jatend kanisano Papa Francis madhi nyime sani yudo thieth kaluwore gi tuo mar athung'a ma osesase kuom kinde. E piny Kenya bende notima lam makamane kanisa mopogore opogore. Cleophas Oluoch noluwo alamgo kendo omiyo waler mathoth kaka nobedo. Wicho cool. Alami bago gi jodin jokopere piny mangima ne kwayo chang mapiyo ne Papa Francis manyaka sani nitiere osuptal ka en kod midekre mar athung'a ma osebedo kode kuom ndalo chiko sani. Tend log tich mar Papa mani Vatican olero ni jatelono mar din kopere nyongi mane obedo marach otieno ma piny orugodo kawuono Jumapil kendo lero ni lakteche range machiegni. Jodolo ogolo mesa kendo alam ne Papa Francis ka odhi nyime kod thieth mare boma ma Roma. He has given it all for the gospel, so I'm admiring him also, and we pray for him in this particular moment in which his health is really weak and in danger. Jokristo piny mangima ochokore kuonde lamo ka gioro alam ne Papa Francis ka ote maduong' en mar chang mapiyo. Now that the Pope is sick and all the news that we are getting about his health, but we thank God that despite all that, he's in safe hands, he's in hospital, and above all, he's in safe hands of God. My prayer is that he gets well. With having been a shepherd for all the years, he has a lot for us to gain from him. I'm just being worried about his health, and I hope he will recover. Definitely he will come back to his health soon. Papa Francis osebedo kaloso ewi weche mopogore opogore piny mangima. Higni osekalo kendo Papa masani jahigni 88 osekalo del mojony kuom kinde. He's ready also to leave the job, whether maybe renouncing the job or even maybe the final call. We are not, he is somebody who knows who he is and where he is going. Papa Francis ne orwaki wuode osuptal ma Gemelli e boma ma Rome e piny Italia tarik 14 dweni bang' bedo kod pek mar yueyo kama noyude ka entiere gi tuo mar pneumonia mar obo. Kaluwore gi pek manengo ne ochuno mondo mi omede remo kod muya mar oxygen mar konyo yueyo mondo bed mayot. E ote mare mbui mar X kawuono Papa Francis oketo ote mar puoyo oganda kuom kete lamo kendo kwayo ne chang mapiyo ka bende ojiwo gi ni gimed nyiso hera kod timo timbe makare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kwan nyithindo ma irocho ratich